Machiegni nyaka Ramogi e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu, geno mara ni biro bedo koda chakruok nyaka giko mar chenro ni. E chenro ma kawuono wabiro kolo kendo nono ni mathoth e wi chiro mar keto mwandu mong'ere kaka stock market. Nyaka Ramogi machiegni e chenro ni nyinga Simfrozo Kinda elo Lydia Okeyo. Kaka pile nyaka Ramogi ne wawuotho e bombe mopogore opogore ka wapenjo oganda ka bende gin joket mwandu e chiro mar nyiewo kata uso pok mar kembe. Ma e kaka ne giduokowa. An kaka achiel kuom jochiro mokwongo anyalo wacho ni en gima ber. Nikech ka inyiewo shares to nitiere seche ma ibro neno ber shares. Gi kaka sani aneno ka nitiere Safaricom otemo keto gimoro ka iluongo ni kiani Safaricom Mali. Koro e Mali no inyalo save. To ki save e Mali nitiere a point moro ma kigike. To kidwaro pesa nicha tiyude ka nitiere gi moro momedre matin. Mang'isore ni pesa nino nosetiyo ne ng'ato to sama ng'ano koro bende omiyi gi gimoro kaka ng'atno ma bende nokungo kode. Nyinga en Mary Anyango, an jo ohala mar rech manumu Kisumu kaendi. Asetime muda. Erokamano kuom kelonwa paro mar stock and market. Okay, wasega winje kata moloyo sana asega winje to pok ayudo information maler. Maka kawuono kayudo information maler, anyalo hero mondo adonje, mondo amiye pesa na olok godo oduogna ka nitiere gi interest moro maber, at least anyalo sudo. Nyinga Fredrick Oyugi, jo ohala makae. Nyiewo stock market, nyiewo shares iwinjo, then bang'e to inyalo yudo dividends. At the time na nyiewo shares to nokotimre maber. Kech sama inyiewo, sama gidwaro shares to giwuoyo gi ji maber. Bang'e to sama koro nego bed ni koro imiyo ji dividends magi, koro weche opogre. Kuom nyinga giluonga ni Judith Apondi Owe. Aloke od rech, auso rech. But watch stock market ni pok awinjo ka gilande. Nikech ing'eni kane ginyalo yudo thuolo magibi kuonde ma watime ohala gi. To gibedo kodwa kaka jo ohala to gi explain nwa. Mano to yot mondo mi donje nikech kori donje giming'e like kaka jo loan. Ja loan ing'eni ka odwa mi loan to nyako bi ousni londe ni kaka en gi kaka onyuol gi kaka iduoke. To koro jo stock market gi to pok waneno gi. An Millicent Akinyachiel, aja ohala ma od rech ka. Koro stock market ok ang'eyo ni en ang'o. Unless ki explain na ni en ang'o, tanyalo understand. Pok awinjo gimoro aina. Ok en gimoro minyalo puonj ng'ato, nego bed ni biro ipuonji ting'e more about stock marketing wendo. Koro seche mosepuonji gimoro nyaka ing'e nikech kata ohala mo watimone nopuonjwa puonja ka wang'eyo ni ohala ni itime kama ka wang'eyo. Koro wan jo ohala gimoro kapo nono ni en gima miyowa faida, wanyalo bedo gi interest mar ng'eyo. Jo ohala onego wuogi to sirkal bende wuog oko otim sensitization, I mean mobilization. Mamiyo jo ohala ng'eyo ni gima kama dhi nyime en gima kare monego gidonje. Mokwongo gima nyalo wacho ni ka wadonje kar aluonge ni stock market. Ka gima nyalo wacho about the stock market gi stock exchange. En gimoro ma ong'ere country wide. Ok ni en gima kore kidwa tim sane. Koro ja ohala ma nigi winjo ko ohala nikech e buche ma wantiere bende wakunge to kochopo giko higa to wayudo ga gik moko. Koro anyalo add ja ohala ni ko odonje stock market no en yo moro maber nikech en gimoro ma sirikal bende ong'eyo to kata in japiny ma usomo mogik kamoro kata in mana mama mboga ing'eyo maber ni pesa kikano kamoro to nyaka seche moko ogol gima kare. An awuon dagomb kabisa mondo mi invest e stock market. Nikech en ohala maber. To gima detama mondo mi kika invest en nweng'o mara. Nweng'o mara ni piny
ma ok anyal keto pesa mabalang' manyalo bedo e bank to modong' be atiyo godo. Koro mae gima tama mondo miyo I invest, lakini chunya to gombo mondo miyo I invest e stock market. Nikech nitie jomoko ma be ang'eyo mago wala ma gi invest e these banks, gi invest e companies moko e this stock market. To gin gi pesa maber ma be giyudo ka giuso shares magi. Anya advice ng'ato ka ng'ato mondo ket pesa ne kuma chunye dwaro. To ka ohero ni stock exchange market bi sawa, to ato chutho to daher mondo okete gimopogore gi stock exchange market, nikech ok en gi specific time midhi yude profit ni. Kata kiketo inyalal inyayuto. Koro ok anya advice ng'ato ohera kien. Mana kamano nyako Ramogi, chiro mar keto mwandu kata stock market osenyuolo ne ji ohala mathoth. Mano e gima miyo iwacho ni en yo maber mar gero mwandu ni. To kapok ichake, gin ang'o giri monego ing'e? Ne waloso gi jolony ma bende gin jogo makonyo ji timo ohala e chiro ni. Gipimonwa gigo duto monego ing'e kapok idonjo e ohala ni. Wachiegni nyako Ramogi e chenro mar ohala gi mwandu. Kawuono watwak e wi ohala mar nyiewo kod uso pok mar kambi. Dhongere luongo ni stock market. An gi wendo mabiro miyo thuolo ni mondo miyo wach nyinge gi tich motimo wadhi mbele gi twak machiegni. An iluonga Morris Oduora, tiyo gi kambi miluongo ni Tika Capital. Tich ma watiyo en ni wakonyo dhano e rito weche mwandu. Chiro mar nyiewo kod uso pok ma dhongere dendo ni stock market en ang'o? Stock market en chiro kama dhano use pok mag kambi mopogore opogore. Kaka Kenya ka wan kod kambi machopo 60 ma pok mag use chiro no. Koro gima timore kanyo en ni kidwa ng'iepo tidhi iyudo jok ma uso kanyo ting'iewo kuomgi. Kidwa uso be idhiro jok ma dwa ng'iepo to bende uso nigi. Shares en ang'o? Sama dhi e chiro manyiewo alot, imiya alot no. Sama dhi manyiewo pok mar kambi kata shares, ang'o mimiya? Gima imiyi king'iewo shares kata king'iewo pok mar kambi en kizungu wacho ni ownership. Moiso ni koro un weg kambi no. Kopo ni ng'iewo pok mar kambi mar Safaricom, gimidhi mi pok mar kambi no. Midhi wachre ni koro in achiel kuom weg kambi mag Safaricom. Moiso ni jok matiyo ni Safaricom tiyo nu, loso nu pesa, ka higa rumo to koro gimiyo gimiluongo ni dividend. Moiso ni koro imiyo we pesa moro matin karwe kod ohala ma jogo osebedo katimo. En yo manade makare ma ng'ato onego lu mar mondo mi onyiew pok mar kambi? Ponono ni pok natimo ohala no to ahero mondo mi atime, gik mage mokwongo monego achakgo kata en yo mane monego atim? Nyaka obed ni ibed kod pesa manyalo mi ing'iew shares 100. Shares 100 koro mano bro luwre kod ni pok midwa ng'iewo no giusre pesa di. Kaen ni kawakaw ranyisi ni wach ni shares en Sh5, koro iso ni kidwa ng'iewo nyaka ing'iew katin to shares 100, koro mani dwaro Sh500. Mar ariyo, nyaka ibed kod gimiluongo ni CDSC account. CDSC account en kaka mana ka bank account cha, to koro bank account keto pesa to CDSC account keto pok mar kambi. Kisebedo kod mago to koro idwaro ng'at makonyi kionge kod rieko e yore neno nta ang'iewo pok mane. Idwaro ng'at makonyi katai kaka ni kambi ni pok ma kambi ni maber. Ng'ano iluongo ni investment manager, ng'ano koro nyalo bedo stock broker, to nyalo bedo investment banker. Mago jogo momi thuolo e Kenya ka mondo okony dhano e weche ng'iewo e pok ma kambi. Nyinga en Oliver Odundo, to asebedo ka uso pok ma kambi igni chiegni 15. To pok wa uso ni oganda jopiny. Madawachi en sani pok osebedo gima ji oseng'iewo, to ma joma kia kodwa puonjogi. CDSC account unemutayo koso ng'ama dwa keto mwandu emataye? Wan kaka brokers gimohero timo okodwa tayo gino wawegi. Wadwa ni sama watayo gini waloso gi one account, one CDS account no. Mondo ng'e ni sama miya thuolo manyiewo ne
pok ong'e kaka dwa dhi nyiewo, ong'e kambi ma dhi nyiewo, to ong'e gi bei ma dwa dhi keto e chiro mondo wane kobro yudo pokno. Sama yiero broker kata jablek, ere kaka neno ni ayiero ng'ama kare mabiro taya yo makare? Sami dwa yiero broker madwa tayi ohala ni, gimiro ni ging'e ni en broker ni osebedo katimo ohala ni gi higni adi, kambi no chal nadi, nikech kambi ni wawachoga wadeal ga gi joma gi honesty gi integrity. Nikech kionge gi kariogo onge kaka inyalo timo ohala ni, nikech ibiro tugo gi pes ji tibiro ketho. Nikech ka nyiepo to commission nyaka ng'ad, kiuso be nyaka ng'ad. Sani nyaka warang brokers man stable kata man strong ichiro ni mondo ibe ing'e ni in gi confidence ni ng'ani osebedo ka higni gi higni, to seche moko be osiepeni nyalo refer i broker machal hama aiti be idhi irango iwuon mondo ing'e. To penjo monego ipenja to wabiro nyisi gik midwa winjo. Ere kaka ng'eyo ni sa mar nyiepo kata sa mar uso romo, nase nyiepo koro sani kama Safaricom ochopo nego be ni auso? Ng'ama dwa yudo yuto makare kata pok maber, biro ira kaka stock broker. Onyalo nyisa ni wang' ni adwa yudo gimoro 10%, to mano oroma. Tenga moro mabo wacho ni dwa yudo 20% kata 30%. To mago kwan ba wacho ni ka gini wa siling abich to chopo siling gimoro 7, asechopo kama idwa use. Bigech kin gi gimoro pok kata 1,000 tinyeo gi siling abich, mano yuse gi mano nisani keto gimoro 5,000. Kochopo siling 7 pesi no kendo osedok odhidho malo, sani en 7,000. Inyisa ni waus gini wachamie 7,000 no, 2,000 mani wiye no, to mane kaka iloso pesa. Kochopo sano an manyalo nyisi ni awe ni sani kata onego waus gini, lakini ka neno ni ok onego wause sani bikech pod bodhi malo, to be pina nyisi ni ritarita matin ang'e ni gini dhi idho, bikech asenono ba neno ni ji ohero kambi ni, to joma dwa nyiewe be ng'eny. Tin min go to wonyo un joma tin man gi pok midwaro no sani. To ka gimoro tin to ji ng'eny. Gima lure ni en gik moko dhi ga malo. Lerna ne wach mar dividends, sami poge kaka ng'eyo kaka pok monego be nayudo sama kambi loro hike mar omenda. Higa ka higa kambi ka kambi ngi gimiluongo ni financial year. To financial year kaka mek banks girumo ga tarik 30 dwe mar adek. Kochopo sano kambi te kin bank nyaka onyis joma ngi pok mar pesa muloso higa no. Ema kambi no be gola wach ma wacho ni mae pesa maloso kaka joma nonyiewo pok ma kambi ni, mae pesa madwa pogonu kaka jopok kambi kata kambi pi. Ere kaka bende jogo eko ma bende nyiewo mwandu kata ma uso gimiluongo ni shares yudo ber mar timo ohala no kopogore kod ohala mamoko ma samoro ng'ato nyaka dhi bedi usi kata nyiepi? Ber mantiere inyiewo pok mar kambi gi en ni wawach ni kawuono ni en gi ot ma gimoro kata milion moro 10, to odno mito rent ma 50,000 higa, mano idwe. Kigiloke higa nyalo bedo 1,600. Kambi gi seche moko inyiewo gi siling 5 katika milion 10 ikete gi kambi no, bang'e kirango ka higa oserumo to loso gimoro kata milion 1 gi wiye. Ema ji penjre ga ni aber kura ber kae kama ng'ato chanda gi rent ni onge pesa ni keni uchumi timre nadi, ose akete kae kama ang'e ni ng'ato bang' higa 1 chula mos kabeta dala kanyo jo ganda mapiny. Omenda maromo nade ma chulo broker, to bende omenda gi opogore kowuok kuom broker achiel to broker machielo? Wachaki ko omenda kae. Karango omenda monego ochul broker, iwacho ga ni pesa kinyiewo pok achiel, pes broker ni iye kanyo en percentage mar pok midhi nyiewo no, to dak kal gimoro 1.4%.
Makinyiewo gimoro siling achiel, ng'eni en siling achiel, gimoro tongla ariyo adek kibi. To mano sama ng'ato dhi nyiewo, inyisi anyisa gadiera ni mae pesa ma dhi chulo kinyiewo pok aina ni. In ka ng'at moselony mosebedo e sekta ni kuom thuolo mathoth, en paro mane makare minyalo chiwo ne ng'ano manier mar mondo mi odonje ohala mar uso shares? Gima dwaro en mondo dhano ng'e kidwaro ni koro idwa luwo lain mar ng'iewo kod uso pok mar kambi, en ni ok en kama inyalo yudo faida ng'wech. En kama king'iewo pok mar kambi nyaka ibed ni in kod ng'at man thuolo imiel gimiluongo kizungu luongo ni patience, nyaka ibed ng'at man kod patience mondo koro jokambi gi yoti olos faida to nengo mar pok ni chande dhi malo. Ae kendo en gima kata kidwaro mondo irit mwandu yo maber, en gima nyalo kata bedo kod chenro mar dwe ka dwe ting'iewo matin nikech gidwaro en bora ni nyalo ng'iewo shares maromo 100 koro luwre mana kod nengo mar shares ni to ing'iewo matin kiketo gi mondo gibet mang'eny to kapoto kata koro kambi koro chiwo dividend moromo. Mondo wacho no ganda joluo ni gini onego wadonj wate. Pesa kia kami ae, pesa ok lokre ni bikech ng'at moro momule. Pesa en pesa. To piny ni kila ng'ato dwaro ga pesa. Kikuwa wach ni gini en ma jomoko to ok en ma jomoko dakwa pog kar pesa bikech pesa no kila ng'ato tiye. Nyakora Ramogi Ajwang' kanyo wakawo yoyo matin ka waduogo pod wan gi mathoth e chenro ni. Namringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusiepi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie Nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma okwe ng'ato nono, chung' kod wende mag pako Nyasaye. Geso ka geso gokinyi, e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Geso ka geso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Logs Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8, mana e Ramogi TV.
Nyakora mogen mor mara ni pod tiere koda e chenro ni kama wadhi nyime koda miler e wi chiro mar nyiewo kaachiel koda uso pok mar kembe. Mana mapiyo piyo wang'iyo ni to kapok ichako ohala ni ginang'o giri ma onego ing'e mar mondo mi donje ohala mar share trade. Mondo idonje ohala mar nyiewo gi uso pok mar kembe nyaka yaw agulu mar keto pok kata shares mong'ere kaka CDS account ma itayo gi duol mar Central Depository and Settlement Corporation kata CDSC. Gigo madwarore yaw CDS account oting'o pande kata passport mar Kenya, pichni ang'ada 2, pin mar KRA, namba simu kata account mar bengi. Kambi mar CDSC ema tayo chenro mar kano kod chwalo pok kata shares e chiro mar stock market. To ere kaka iyawo agulu mar CDS? Broker mari biro tayi yawo CDS account. Par ni ok inyal donje ohala mar nyiewo kendo uso pok mar kembe ka ionge gi broker. Magi moko kuom gigo minyalo tiyo godo e yiero broker makare. Mokwongo rang nengo ma broker biro dwaro e tayi chenro ni. Ne ni yiero broker ma nengo ne ni piny. Wadak e kinde ma wadwaro ni wayud gimoro amora e simu, omiyo nyaka iti kod broker mani kod lony e yor mbui, mabiro neno ni agulu mari inyalo tayo e simbi mar ong'we yamo ma ok chun ni nyaka idhi apisi achiel kachiel. Ne ni broker mari opuodhi kod duol matayo chiro mar brokers e pacho ka mano CDSC kendo itayo kod Capital Markets Authority kata CMA. Many broker ma nyinge bero ko kendo matiyo makare gi jonyiewo mage. Ang'eni gi e kinde ni Nyakora Mogi ipenjori ni to en pesa adi madwarore mondo idonje e ohala ni. Shares matin mogik minyalo nyiewo en 100. Nengo shares pogore kambi ka kambi. Bende nyaka ing'e ni 15% mar yuto mari dong' kaka usuru e Nairobi Stock Exchange. Bende 5% mar dividends miyudo biro dhi e usuru. Erokamano janeno na Joseph Ogada en achiel kuom yawuot Luo matiyo matek e boma ma Nairobi. Ne walime kar tije ma Kilimani kama oleronwa mathoth kaluwore koda tije. Ema e chenrowa mar ohala mar jumani. An iluonga ni Joseph Ogada, atimo tij mechanic. Mane tich mwatimo Nairobi ka mane ogolowa dala kwa kelo Nairobi wabiro timo. Ema koro watimo sani ni. Tijni kisebire, tich mtoka kisebire, to nego bed ni tiyo tij mtoka te. Ok iyier ni idwa timo mane nikech nitie seche ma koro ng'ato onge, ng'at matiyo tijno onge, koro chuno ni nyaka itiyo tijno. Koro ok wang'ega ni en mane. Teka ni wasebire tij mechanic ni. Koro itiyo tij gimiluongo ni gari. Koro ok ing'i ni ma body, ma wiring. Nyaka koro itiyo tij. Nikech matimo ni jawaring ema onego bed ni timo ma. To jawaring no onge. Aore kuma chielo. Ora mar loso gari na yiero nikech chieng' moro nitie gari moro manokwamo yo korwa kucha. An jo Yugis. To makanika mane loso gari no nogol mana Kisumu. Koro mane gimomiyo nachako loso gari nikech ka ng'ato inyalo gol Kisumu ne wach loso gari, obiro loso gari yo Yugis kone. Koro mane gimomiyo nachako loso gari. Gima naketo piny ne en toolbox gakili tu ema nachako go. Gobuongo mane gimidwaro maduong' e tijwa ne. Koro modongo to biro mos. Ohala ber, ohala nigi gimoro amora. Ng'eni ohala ka en mari, to ng'ama goni e koko onge. In emi control ohala ni kendi. Koro, emomiyo an wach tij andika ok adwa. Challenges ng'eny marach. Challenge nitie mang'eny, spare. Client odhi gi pesa ni, ituomo gach client, koro challenges ng'eny. Ne challenge moro timore nwa dhi loso ne ng'ato gari e dhot. To nomo mager aila ni, Range Rover ni nwa losi. To notamwa loso, to yudo ka asebedo e tij loso gari for 5 years. Koro nomiya brake pad mar gari naketi. To notama keto. Koro are chieng'no, ema na decide ni ok achaka alos geche matindo gi. Koro achako loso geche gi. Koro ema miya yiero loso geche gi. Nitie kaka wandol nikech kaluwore kaka geche madongo gi. An gi spare magi. Koro kapo ni challenge moro amora owuok, watemo kik challenge bede. Koro seche ma wach ni for example client odhi gi pesa na, mondo koro wawene Nyasaye. Chieng' moro client nyalo gona simu. Ne gach okwamo, koro kanyo mabiro yudore kode. Pare na bedo serious.
an mano gima wacho ga pile. Kidwa nindo med nindo, to kidwa bedo serious tibi beda serious tibiro tichako chaka konyi. Kata wano mak badwa momiyo wachopo kuma wachopo ni. Koro luore kaka ng'ato ni serious. Ramogi mane makelo e giko mar chenro mar ohala gi mwandu mar jumani. En genona ni puonjori mathoth kendo koro in kod siso mar donjo e chiro mar nyiewo kendo uso pok mar kembe. Nyaka kendo tich ang'wen mabiro oriti masani. Nyinga Simfros Okinda.